Jopiny e gweng' ma Katuma e ward ma Arujo e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ochuogo riwruok margi mabiro chung' ne rango chenro mag dongruok madhi nyime e gwengego kowuok e sirikal mamalo kod sirikand kaunti ma Homa Bay. Riwruogno mong'ere kaka Gogo Katuma Development Forum ochuogi mar neno ni chenro mag dongruok ma piny owacho machalo weche mag pige, somo mag nyithindo, thieth makare kod chenro mamoko mag dongruok ma gikoni ok osebedo kadhi nyime e yo makare. Kane giloso e kinde romo margi mane gibedo godo e skund primar mag Gogo Katuma, jopinygo ywak ni gwenge ma Katuma osedong' chien e weche mag dongruok nikech onge jatelo manie gweng' kanyo manyalo konyogi luwo chenro mag dongruok kaka owinjore. Kadwa donje Nyasaye biro An be aseti bage gini para timo kan bende. Ne sande go ne an jakom mokwongo. For the first time kawuono jotendwa te gi nyithindwa te obedo buti ka. Wan gi nyithindwa, wan gi minewa, wan gi wuonewa, wan gi jotelo ma bende wageno kendo wahero man kodwa ka sani. Manyiso ni kaka wachake ni en gima osewuok maonge kama odhi chung' kata dichiel. Kendo dhi bedo great benefit ne jodalawa ma Katuma ka to gi jowa te moluorowa mwadak godo. Kendo marginalization osewewa mang'eny, osewewa kaka jo-Katuma mang'eny in all aspect of life. Kawuono duondwa maduong' en ni nyaka wang'ni wabed e mesa ma ji wuoye, ma ji poge gik moko mar pinyni. Jowa kaka koro sani madhi nyime ni onge kata jakatuma achiel moyier kata minister kata cabinet secretary moro onge nikech wawewa chien. Koro mano miyo wa itwa koro tegore mondo watang'. Emomiyo ne waneno ni mondo wabed kanyakla mondo wabed gi voice moro ma kata kwadhi romo kata gi gavana kata wadhi romo gi mjumbe to onyalo winjo kendo onyalo timo gima wadwa ni mondo otim e yo makare. Kendo riwruok ma waloso kawuono ni en mar dongruok. Wabiro kaka joka ng'ato achiel mondo wariwre, wabed gimoro achiel nikech wang'e ni riwruok e teko. Koro chieng' moro achiel ei riwruogwa no.